Erokamano ahinya. Duto te wabiro bedo kwa lose nikech wang'e ni nitiere strongholds mago mag ODM ma nyaka sani mede wang'e ni mbi ma bende gintiere godo gi duond bura ma kamano. Aparo Lakini ni adwa mana wacho ni nangani no to en mar ODM, kata background be en ODM, koro chalo mana jogo oseketi e ODM. Ah, mama. an to ok an Kapok jacham. giketi to donja donja. Aya, Bill, in gi paro mane madimedi? Ahero kaka okelo history mar Raila Amolo Odinga gi parties kod ODM. To nitie kumoro kanyo ma Sina napani ok oyudo maber matin. ODM Kenya emane o fight for the, emane nitie forefront sama ne manyo constitution manyien. Nitie kuma bende okalo chien kocha mondo kadhi macha mar Oginga Odinga KPU sama owuok, I think okwongo form KPU ka gidhi giloso Ford. Koro ODM Kenya kama Raila duogo manyo, Raila Amolo Odinga and his comrades duogo manyo ODM mano is 2006 sama wakili gi Kalonzo, mano wakili Dan Manzo gi Kalonzo ringo gi ODM Kenya to giwako one party less. Kanyo ema baba odhi omanyo Tovi Manyara gi party mano register mar ODM. History mar ODM apar ni en la, olach to kele mine maber. Mano kuma nadwa ng'iyo matut. ODM kaka party gi history mare gi kuma owuoke gi kuma odhiye ong'e. Ok apar ka ochalo thuol ma iluongo ni arangri ma wiye gi siandane ok ong'ere. Macha ong'e ni wiye ochomo ka to iwe ni koni. Koro kaka okel nitie kuma be I think ber ka wamiyo ODM kata in kaka wacho ni inyalo donjo, inyalo mana donjo nikech party moyaw ne ji duto te. ODM muda mosebet for 20 years, wan gi achievement ma party osetimo. Ma king'iyo theme ma wadhigo Mombasa kawuono is the 20 years of resilience. En party mosetem muony nyaka gi sirikal to ok muonyre. Kano wacho sama maybe Kanu nomuonyo NDP mane owach ni gweno omuonyo tinga e iye, to tinga kowuok to owuok gi LDP, National Democratic Party, Liberal Democratic Party. And sirikande mang'eny, I think ka wantie Grand Coalition ne ji paro samoro ODM nyalo bedo weekend gi PNU, then waduogo wabet gi handshake sama wan gi Jubilee Party, wachak wa survive. Sani ero nyo wadonjo e miluongo ni koro broad based ni bende ma ODM sama wantie ka ni is the strongest, largest party kata mana e sirikal mantie, nikech kwang'iyo kata mana jo UDA numbers cha ging'e koro koponi Gachagua okawo joge odhi go e DCP, koro ODM still remains to be the strongest. So resilience marwa nwasechung', awach ni yiende mang'eny magowa kaka party. Mar ariyo, kaka nende Sina na bende nomulo ODM for the longest time, king'iyo kata mana governors moseyier nyaka ne wayud the new constitution 2010, I think ni wasebet gi majority governors as a pact kaka party, wasebet gi majority senators as a pact kaka party, wasebet gi majority members of National Assembly kata members bende mag county assemblies kaka pact mar party mar ODM. So the resilience marwa is a motivation ne wan bende kaka jomathindo mantie e ODM party ni it is not giving up. Wa try kendo, wa try kendo, watemo kendo, wachako watemo kendo. ODM kaka party en a beacon of hope to us nikech ok wanyal wuoyo about struggle ma Kenya osebet godo ma ODM as a party is not mentioned or tagged along. Ok wanyal bet gi mbaka steps ma osebet go kaka piny mar Kenya kata gains ma osebet go kaka piny mar Kenya ma ODM osebedo e forefront. I think Sharon nyalo paro kata mana the last maandamano mwabedo godo mano mar Finance Bill 2022 2023 ma nwaringo gi sufuria e wiwa kaka party seche kane wan gi jowabe mamoko mane wantiere godo e Azimio. ODM nok give up ne chunywa ok jony ni waweyo. To ODM, I think for the longest time bende en party mosechungo oganda mar Kenya. Ok ong'iyo kabila miwuoke, ok ong'iyo region miwuoke ei Kenya ka, ok ong'iyo age ni kaka ja Kenya. Osechung' gi jo Kenya, osebet e gap for the longest time koganda mar Kenya sa asaya ma gik moko ok dhi maber ne jowa e piny ma wantie mar Kenya kae. Erokamano ahinya.